Koro Gramoking nendo en yath minyalo dogo oduma madongo. Kaka ineno oduma madongo makate cha. Ji mang'eny osebedo gi parruok kapanyo ni to yath mane mwanyalo dogo kata mana ginene. Kata ogada. Koro kata ogada inyalo tiye kode. Owang'e to kowang'e ahinya. Inyalo ti kode. Wan gi yath miluongo ni Red Out. Red Out ni en yath mitiyo godo. Koro wada chako gi yath mar Red Out. Red Out en yath ma ka idwa komo isepidho oduma ka koro manene kanyo ka igoye agoya kisegoyo iginene kisekomo tigoyo yath. Koro kichandri gi pur ongwa winjore. Koro kichandri gi pur dichiel iniga ga yath Red Out yath mineno mabandeche waketo kanyo. Iniga ga yath ikomo kisekomo tigo yath kato kisego yath tiweyo okichap lo koro in kanyo be koro kidhi iweya to bang' dwe achiel oduma romo nade oduma mokom gi mbolea dongo gi kamoro ka. Koro bang' dwe achiel inyalo timo top dressing. Kisetimo top dressing to ibiro gi yath moro miluongo ni Scopomix. Scopomix ni en yath do oduma. En yath do oduma. En odara oduma kende. Oduma no oganda okwa pidhe iye. Dongo winjo kaka biyo kode. En oduma kende. Koro ka ise goyo Scopomix to iduogi weya koro puodho lera lera. Puodho lera lera maonge gima ni e iye. Koro kama idwa golgo oganda e puodho ni kata idwa muodo oduma iyudo ka oduma lumbe moro chako bede iye dong. Koro sama lum ni e iye ni ema watiyo gi yath miluongo ni Gramoking kata Paraquat mineno ma agoye i oduma cha. Nagoye matin e oduma kanyo wuod oduma no nokayudo. Nagoye oduma mondo ne kaka ochalo. Koro adwa ni wadwa wuok gi ka wadhi kama ne agoye e Paraquat mondo wane kaka owang'. Kaeto wadwa goyo kama chielo ubro neno kama nogoye yath miluongo ni Basonet kata Glufosinate. Kaeto wabro neno kama nogoye Red Out ni. Kaeto nitie gimoro ma adwa ni mondo une pogruok mantie kacha gi pogruok man kanyo to gi pogruok man ka kato koro jogi nyocha ne nyonore ka lakini nenruok inyalo ne tich mano yath notiyo karongo. Koro kacha kineno tung kocha cha king'iye idhi yudo ka en yadhno joma ne kono neno kaka nogo yadhno kigoyo gokinyi to karomo sa 6 to gik makanyo osewang' te olokore rateng'. Yath mineno matung cha yath matung kigoye 6 hours to gino osetimo nade osewang'. Wawinjore to en kaka ineno wang' piyo no e kaka loth piyo Gramoking no. Koro ka inene kama inene entiere no endo to kidhi kanyo tidhi yudo ka sani lum osechako ti mang'owa osechako ti. Koro yadhwa mapile ma wan gi chiro ma wapuro godo en miluongo ni Red Out. Red Out ma bandech waketo kanyo no en kigoye to tieko juma achiel ka kanyo tieko ndalo 4 koro kinchako neno ka yien lum lokore yien to ka lum oselokore yien tok juma pok ineno ka gichako wang'. Juma mar 2 koro kibiro neno ka lum ni timo nade lum chal ka gima gimono otimore ka. Yedhe gi te agogi kata tarik 28 dwe 12 kamineno gini. Nagogi tarik 28 kacha cha kidi moro ema nitie momiyo inyalo neno ka lum moro nitie kanyo yath no kod kidi noluore e wi kidi moro. Koro Red Out kigoyo to tieko juma achiel kokichako neno ka lum chako wang'.
Kodhi juma mar ariyo koro kineno ka lum koto wang'. Juma mar adek koro lum no osechako wang' koro to onge lum mantie kanyo. Koro mane paro ni kane ikomo oduma tigo yath, donge ing'eni sama lum ni wang' ni odumbi cha to dongo. Sama lum wang' to odumbi to tero nade? To dongo. Koro ji mang'eny oseketho cham gi yath nikech ng'ato pita e bune ka chupa moja ama mbili. Ji mang'eny oseketho cham gi yath nikech okawo yath odhi ogo kod oduma oseti, oduma wang' te. Sani dwang'e koth yath, koth oduma pesa di? 1,900, kuonde moko be nigi 800. Koro mae momiyo wapuonjo ji ni ka ng'ato dwa kik wadhi kasara e wach mar ang'owa, e wach mar yath kik miwa hasara, nikech ka yath nyalo miwa hasara niya, iseng'iewo odumbi, ing'iewo mbolea, ing'iewo yath, kibiro to gigi te iketho to kendo gi yath. Winjore? Koro ber Basonet en magi. Basonet kigoye kamano to onge yath michako itiyogo nyaka odumbi chiegi. Owinjore? Read out kane watiyogo, naluongo nu yath moro ni Scopamix nigidogo oduma donge. Mano ne read out donge. Read out kane watiyogo, aluongo ni yath moro ni Gramo King. Ibiro dogo oduma koduma dogo kama donge. To koro Basonet ni en kitiyo kode onge yath moro amora ma koro ichako itiyogo. Puodho iduoge mana niya iduogo ritho. Mano emomiyo wagoye ka mondo un bende ukonywa ng'iye ni to bende yadhni kaka owache ni be en adieri. Donge kaka un ka kani to kar kato ng'ato nyaka kadh ka. Ok nyal tieko juma ka ng'ato kokadho ka, kata dwe ok tieki donge. Kata kadho gi pikipiki. Mondo ing'i matung kocha wagoyo yath mopogore, madiere kanyo no be yadhno opogore, makoni ni be yadhno to nade opogore. Jo to kitegi man gi mirima gi kitegi ma kaporo ne ginyalo dok chien to nyaka be ni gini giyude pesa nikech nyocha ne kidi ni ng'eny kata use. Koro kama pesa wuoke kaka to ka ng'ato to de ginyalo dok piny matin, de ginyalo dok mirima ma to kidi piny to kidi ne wadhi neno maber malich. Koro mago yedhe ma wan godo e Rainbow ka. Adwa ni ng'ato penjo moro amora kuhusu yadhegi. Read out Gramo King gi Basonet. Kuna wakati mwingine ambapo mvua ni nyingi sana. Inakuja, inapotea, inakuja, lakini kuna ile inakuja 24 hours. So, nikichukua hiyo dawa moja wapo, naweza kuitumia na wakati mvua ni nyingi sana, bado nitaona tu nyazi inaendelea. Na hapo inanimaanisha kwamba nimeshatumia ile dawa, ile nimeelezwa, lakini sioni mafanikio. Naweza kufanya nini? Asante. Kumbe wewe uko Ujaluo? Na nikiongea Kijaluo unasikia? Kidogo. Okay. Sasa tuko na kitu inaitwa sticker ama spreader. Mpaka sasa sisi kama watu wa Twiga, sisi kama watu wa Rainbow hatuna sticker, lakini tuko na sticker iko kwa duka. Unaweza enda tu kwa duka ununue sticker. Na unajua hizi madawa yote ukipiga dawa asubuhi alafu ukichukua kitu kama 4 hours kabla mvua haijanyesha, hiyo dawa imefanya kazi. Hakuna madhara sasa. Hautaenda hasara. Itafanya tu hata kama mvua inyeshe mpaka sasa kesho dawa itafanya. Sasa
hizi dawa unaweza piga wakati wa mvua ama wakati wa jua, lakini wakati wa kiangazi inatakana kunapiga asubuhi, kama umende bado iko kwa matawi ya nyasi. Sasa tuko na nani tena, kuna swali? Okay, napende mara dama na hiyo ya biere Mungu ni basi. Miwacho ni koponi go etdo mana ni diri. Embe nitie mena na mar ni ipuro kode koso nyaka do inya dowe kode. O yadhno en yath mipuro go. Yadhno kik idogo. To uneno kaka wango kanyo makapo nono ni kata ogada mone ni kanyo, ogada no wango makari ukita kika ogada no chak bende. Koro en yath ma ipuro go. Nyocha ne wan gi yath puro achiel to sani koro wadwa introduce mano gimomiyo wa introduce okaw teko man kuom macha, ochako okaw teko man kuom ma to riw to koro loso yadhno. Kidhi kacha nitiere lum moro ka, nitiere madonge iluongo ne odielo, iluongo ne wandering dew. Koro gini kidhi kacha nito nen kacha to kanyo oonge kar kata yudo kapod en ang'owa entie. Nyiso ni yadhcha nigi teko maloyo ang'owa. Ok awach ni yadh ni rach, kata ni wawinjre kamoro ka, ok awach ni yadh ni rach, yadh ni ber, to wamede teko nikech yedhe tete ma wan go e chiro gin mana glyphosate. Glyphosate ge mane chiro mipuro godo. Koro kambi wan introduce yath manyien miluongo ni ang'owa Vaseline. Koro gibede kipimo mano. Gibedo e 1 liter. Wan gi 1 liter, wan gi 500 ml, wan gi 500 mils, wan gi 1 liter, 5 liters, 20 liters. Kaka wan kanya ng'e ni waduto te wan jopur mar tiang' donge. Dongo puro tiang' kate. Sani yath mane midogo tiang' matin. Ming'eyo. Bel pa ng'achielo. Jopur masani jomwaserano wasenyiso gi yath miluongo ni Metrin. Wawinjore? Metrin. Metrin ni en yath maka idogo tiang' biro nyuol ka gimiolo mbolea 50 grams. Koro ikawo Metrin 2.5 iolo, kichak ikawo Aminta bende 2 tiolo. Kidhi goyo idhi loso yath man gi teko mabiro konyo ni niangi maber maonge buya dweche 5. Koro man wigini ikawo 2, koni kocha be ikawo 2. Mar poda no ikawo 2.5. To mar picha tikawo 2 kende. Koro jaduong' ilise puro tiang' mang'eny nyaka niang' ne bi ka niang' no biro kineno. Niang' tok dweche 5 niang' kopidhe to tiang' romo nade? En niang' niang' minyalo gome ng'ato pimi nade? Mano kokedo doyo mokwongo. Donge mano niang' no dongo okonyi? Okonyi maber. Koro mano yath ma wan godo. Lita achiel kama doyo eka achiel. Lita achiel kama go eka achiel. Koro gima inyo wang' yath, ka waseruwo yath mwaole tangi, ng'adwano ogo yath moneni low ng'ich. Mano inyalo go kata mana lita, mano kata line achiel kende go mana gima. Teka ni yath osewuok miloso sprayer ma kowuok togolo imo makono, yadhno dhi nego. We chandri ni nyaka ine ni ochwer malolokre bed mang'ich. Odhi nego. In koro wene yath otiya mang'owa otim tije. Donge neno ka kata
riembo ng'ato ting'o lori ka koro ng'ato ting'o kilo injine mariembo gino teko mar injine mariembo ang'o ema riembo kata gari ok teko mar jariembo dong koro ibe sami go yath teka ni sinano kose yath wuok ka otimo iro mano pi gimo lwar kuomeno gino dhi wang' dongo wawinjore Io già capisco ma samar sago gini sago spray pulo. Mis dove ma kilo to. To como que gini lo na tenda. Io ne c'è come guarda gini ka. Tanto so male. Bene. Yawe. Nitie bene ni gino ka wabro neno gima dhi timore ka. Kibro biro ka. Kama idhi yudo malum dhi kuongo tiye en kuonde mopurgi. Okay. Koro kata samine ni se yudo ka oseweng'o nino kama idhi kunyo bugo ema idhi yudo ka olum go boke dhi kunyo nikech yaone lo muya koro lo muya donjo ne lo gi kanyo ing'ene kama wago yath kigo yath onge ng'ama onyono onge gimoro amora mobete to ibiri ko no yudo ka nisekomo yath ing'eno umo kanyo chalo ka blanket to sama ibiro mikile yelo kama matene konye puocha kanyo koro o yaone muya donjo sama muya donjo kanyo no koro gimoro amora nyalo timo ng'owa nyalo wuok kanyo kendo nyalo ti wawinjore kanyo koro kaber tikuongi komo kisekomo tigo yath to kijapur moseamua ni tiyo gi yath mondo mi kony puothi soil erosion owe dhi godo puothi wind erosion owe dhi godo koro gimitimo ne iluwo procedure mana koni cha ikuongi tiyo gi paraquat igoyo kata chalo kamano sama osebedo maler ka kan isegolo oduma nikech oduma ni ang'e ni gikudu ni oduma ni bolo sama oduma no osewuok to ibiro yudo ka lum man ni kanyo no en lum manyap dong koro sama en lum manyap kichaki goye read out to kichaki goye read out to koro owang' kono saidi sama isegoye read out ibiro duogo doyo gi Scopio Mix koro lum cha chako wang' koro saidi lum ok bedi kaeto koro puodhi nena ka puodho chiek ineno mano okomoni keto mbolea mar top dressing okomoni pidho mbolea mar DAP nikech sama iketo mbolea to donge oduma kende miketo ibiro igwetho mana matin ibole mbolechi chak idhi kamachielo chak idhi kachielo iwewa puodho ber sawasawa mano kiduo doyo mineno awacho no mano mana kitiyo gi read out sasa neta puonje to kadwa kete teka ahinya nikech oonge chiro en yath manyien koro yath awuoyo kuome gi teko tete mang'e ni kiwuok kama wadhi tiyogo season ni en yath iluongo ni read out dong gi Gramo King ma en paraquat to gi Scopio Mix midoyo go donge koro masecha nitie to oonge chiro en yath mabiro puloso kiriwo dichiel kikiriwi ing'ene ya ba jolony koko koriwe in kidhi riwe to odhi keloni gimo magalagala gimo dhi keloni chalo kama ma konene read out chako weng'o gi e tiende piny dong' gotigo e ite kama toringo nyaka e tiende piny dong' kaeto paraquat chako weng'o gi e ite malo kama dong' ing'eno weng'o gi e ite to kowito ite kama dini omako godo lo to kanye kama stop tiende koni ok owang' mano yo mineno kaka mineno wagoye cha doneno kaka tolo mano yo mineno ka en lo piyo nikech kogikel lo kama gino riwore gi lo to ok owang' ochung' kanyo koro sama iriwe cha kaeto nakoni ni
paraquat cha kigoyo action mare en within 6 hours. So readout to kigoyo mondo chak weng'o en 3 days. Sama ng'ato orikni osewang' kama ma ok yudo gima wang'. Koro ibo yudo kaka mane goye kiriwo to gik ma nyathi piyo piyo nyiso ni ma ok oti. Kendo kapok ma pok odhi nyaka piny to nyako cha osewang'o gige cha morem gielo. Koro mano omiyo macha ma ibiro go bang'e. Koro mane omiyo kaber to kidwa riwogi tikwongo igo ma. Mama dhi piny. Koka ndalo mar adek iduogo gi mathe cha kigoyo mane yudo to kirieko molos go mathe cha inyalo to onge malambo wadgi koro mane gima atemo puonjo ka. Koro ma yath moyago ka mara nung'e en rida ang'owa? Readout nitiere duka. Kidhi Kanyakadera wendi boyude, kidhi Kanyakadera ma Okuro ka ibiro yude, kidhi Okuro Farmers man Karuka ibiro yude. Owinjore? Yedhe ng'eni go yath ni en science, en pur madwaro science, nyaka ibed gi science moro e wiyi. Kata nobedo ni science ne tek ni e sikul to nyaka to ang' ni yie mikaw. Science man ka en niya, nyaka igo yath gokinyi. Ang'o migo yath gokinyi? Donge wawinjo ni obok chiemo biri iweyo gi e itgi donge? Koro sama giyweyo gi e itgi ni, mondo mi imiye yath ma odhi okaw maber, winjo much yadhno, ibiro nego kinyi kapod ng'ich nitie. Mano bed ni chieng' rieny kata koth chwe. Ndalo ma koth chwe tinyisowa ni it gigi e kuonde ma giyweyo giluongo ni stomata gibet giyarore mang'eny nikech cells oyarore. Koro bet ni ndalo ma chieng' rieny to gidok gilorore kendo mondo mi gibed giyud kaka gitungo mantiere gidongo godo gilos go chiemo. Koro gimomiyo igo yath ka ndalo ma koth chwe, ndalo koth yath icham kuonde matek ma yath donjego oyarore. Ndalo chieng' to ndalo chieng' idhi yudo ka giyarore nikech donge thoni koro wariyore gi thono. Koro mano emomiyo ne idwacho ni oyath ang'owa. Koro kinyino kibiro igo yath nitie. Kata nagoyo tarik 28 koth to ne chwe. Ndalo cha koth koro chwe tarik 25 gi tarik 26. 28 to koro koth ne onge. Lakini okinyino kaka ne ng'ich. Ng'ani gi penjo machielo. Oyiena tiyo gi yath muda maromo nade ka tiyo e puodho? Kichung' e puodho? Nyang ni dwa tiyo kata mantie ni yas. Anyalo tiyo gi yath e puodho. Yath onge gi effect e puodho kata dichiel. There is no any effect kitiyo gi herbicide. Owinjore? Effect mar herbicide biro bedo niya, doneno kaka nwagoyo yath donge. Sano neno ka wanyonore ka. Kaka ok biro chwe, kendo biro wanyonore ka. Mano waloso gimoro ka ni hard pan. Waloso gimoro ka ni hard pan. Koro kamogo yath nikech yath yomo piny. Chalo gi kama opur cha. Kidhi nyonori kokibo biri kome to kata kido tiyo kaka kanyo donge. E kaka yath be entiere. Koro yath onge gi effect mano. Yath chalo gi pur. Onge gi effect. To kihero, idwa ni mondo mi ilos puothi maber,
to inyalo alternate. Samitiyo gi chemical land preparation to inyalo duogo ang'owa mechanical. Inyalo puro gi tinga kata inyalo puro gang'owa gi dhiang'. Owinjore inyalo alternate mondo mi los low kigibiro ni soil structure. Soil structure ki alternate method mar land preparation inyalo bedo machalo kaka ayongo, inyalo bedo gik moko e puodho machalo kaka ang'owa buya moko matek ta kaka intalo wakoni hali ndio nataka niitumie. Je, inawezekana ama nikitumia sitapata mazao kwa sababu nimedivide hii? Nitafanyaje? Eka mbili huwezi divide hii tena, utaongeza hata ingine. Hii chupa moja inaenda kwa eka moja. Alafu sasa kama uko na eka mbili utachukua lita ngapi? 2. Lima moro mabende ing'eni ni limo machunga pidhe to anyalo chame kawuono to kodi chieng' machunga nikech machunga kada wuoyo kuom machunga awuoyo kuom gimiluongo ni na insecticides. Na leo siku ya leo ni siku ya herbicide. Utarudia baadaye siku nyingine. Lakini ninaona vile nitakusaidia hapo. Saidia. One gi fungicides. Tuko na fungicides mara kileti. Kuna fungicides ya copper. Kuna chakula. Wabinga na gikone. Kujeni upande. Tutakuwa side. Wapi tunakutaka kwa light iko huko sasa kwetu hiyo side. Jambo kwa wakulima. Najua hii kwa kupata mafunzo na kujionea pia yale ambayo yanafanyika. So kwa siku ya leo sisi ni wanalengo. Kila so tukiwa sehemu hii wakulima kwa upande huu ambaye ni Isaac. Lakini tunatambua kwa ile sehemu nyingine pia ya Mendoni kuna nafikiri pia tutakuwa hapa pia mnaweza kuwa mmemwona kwa so siku ya leo kwa tunakuja kuonyesha wakulima ile madawa zinafanya, alafu wakulima pia watakuja kuelewa yale madawa ambayo wanafanya. So
Basnet Plus ambayo najua tumefikia kuona tumesimamia tuko na paraquat. Sijui ni nini mnaweza kuwa mmeona kwa hii shamba. Kauza nyasi tena inamea. Alafu nyasi imeanza kumea. So kuna madawa ambayo iko kwa kategori kama tatu. Hii ya paraquat kazi yake tu ni kukausha mali imepatwa na dawa. So mizizi yake unaona mimea pia inaanza kupata uhai. So kwa sababu siku ya leo tunakuja kwa wafunza kuhusu Basnet Plus, ukienda ukiona venye hii imeperform ndio kukombea na Basnet Plus. Plot ya pili ambayo kwa sasa tunazungumza kuhusu Basnet Plus. Najua Mr. Okeyo amepitia ile readout. Umeona pia paraquat kwenye imeperform. Sasa tuko kwa sisi kama tunaweza kutamka hiyo jina. Ndio tuwe Basnet Basnet Plus ni dawa ambayo iko na nguvu mbili ama molecules. Ya kwanza inaitwa bromioxazine na ya pili ni glufosinate. So hizo madawa mbili zimetengenezwa kutoa ujuzi ambayo nguvu ya Basnet. So sana tunapata madawa ya kuondoa nyasi iko na moja inaweza kuwa ni kwanza kama ile ambayo tunaona ile inaweza kuwa na now Basnet Plus iko na nguvu zote mbili kwa hiyo moja. Tumia nguvu moja kama kwa madawa ambayo ni product na pia ambayo ni systemic. Kwa maana ndio results kwenye najawana. Ikiwa shamba yako kama mkulima una appreciate, unatarajia shamba ikauke vizuri ili uweze kujitayarisha kupanda mahindi ama kupanda miwa, ama kama ni mtu mwenye amepanda kahawa ama majani chai, anaweza tumia dawa kama hii, atafurahi akiona shamba yake imebadilika vizuri. So Basnet Plus ni dawa ambayo imekuja na nguvu kuongezea zile challenges ambazo kujaribu kupunguza zile challenges ambazo mkulima huwa anapata kila wakati. Challenges ambayo mkulima huwa anapitia ya kwanza ni kupiga dawa na shamba haijakauka vizuri, na mkulima anafaa kufanya nini? Mkulima anafaa so ukipata sehemu kama ile mahindi itamea ama miwa itamea na nini itatoa na mapepo pia itamea. So tunataka kupatia mkulima uwezo wa kutoa kwa ile mimea ambayo anapanda. So ukianza na Basnet Plus vizuri, na ile kitu ambayo itamea umepanda ndio itamea ikiwa safi. So tukianza na advantages za Basnet Plus, ya kwanza inakausha shamba vizuri kwenye tumeona sasa. Ya pili, Basnet Plus inachukua muda mrefu before ianze kufanya nini kuonekana. Tumeona ile na hivi tumemaliza wiki 2 after spray, lakini unaona yani ni wiki ya 3 na unaona kwa paraquat tayari inaanza kufanya nini, inaanza kumea. Kwa Basnet Plus shamba yako kikauka inapea a prolonged period of control. So hii ikitumika hivi na expect weeks ikuje after
hiyo pia ni tofauti na glyphosate, kwa sababu glyphosate sana sana inachukua around 30 days na mapepo inaanza kufanya nini? Mapepo inaanza kukua. Advantage nyingine ya Parsnip Plus inazuia yale makwekwe ambayo tumesema iko ni pre-emergent na iko na post-emergent effect. Post-emergent effect ni ambayo umeona sasa hivi imekausha yale ambayo yako kwa shamba. Pre-emergent effect maana imekusaidia yale ambayo ndio hiyo sababu inachukua muda mrefu before uone weeds kwa shamba yako. Ya tatu na ambayo inaonekana wakati mkulima amespray Parsnip. Ukispray Parsnip Plus within 2 days umeona results. So activity yake iko very fast. So ukispray Parsnip Plus kama unataka kupanda shamba yako kwa haraka, Parsnip Plus inamaliza kazi yake ndio. Ya tatu ikakauka, mkulima kwa shamba kufanya nini? Ukipanda. So hii ni dawa ambayo tunahimiza wakulima waweze kuitimiza. Na pia wakulima, hii ni dawa ambayo unaweka rate ya chini. Unaweka 150 to 250 ml kwa 20 liters ya maji. Tegemea na ile density ya weeds ambayo iko kwa shamba lako. Kwa hiyo machache nafikiri tunaweza pata reaction ya mtu mmoja pia. Nani ameweza kuwa ameona kitu ambayo imemfurahisha na Parsnip Plus? Babu naona hauna nyasi kabisa. Tena udongo wenyewe pia ina sawa. Hiyo ni concern mzuri kwa mkulima. Hiyo ni concern mzuri na nafikiri ameongea kwa niaba ya wakulima wengi. Thank you. Jina ni Samson Otieno. Samson Otieno. Asante Mr. Samson. Chairman wa Central Sacco. Mwingine before ni jibu. So concern ya Mr. Samson amesema kuna mtu okay, ndio nikuwe very fair ni kuwe sensitive kwa gender pia, sio? Sawa, asante sana. Kwangu naona kama wana yangu imetupatia muda ambapo naona imejitahidi nikipanda good start. So kitu Samson, hii ni dawa ambayo iko kwa pipeline. Kwa hivi karibuni utakuwa unapata kwa Agrovet kwenye iko karibu na wewe. Sasa hizi tunapanga ikuje kwa madistributors wale wakubwa and then kwa wakati mfupi hivi karibuni itakuwa imepatikana kwa Agrovet ambayo iko karibu na wewe. Itakuwa imesambaa kila wakati, kila mahali popote Kenya nzima. Nikimalizia Parsnip, tumesema iko na advantages karibu 4. Ya kwanza ilikuwa gani? Kwa wakati mfupi, sio? Ya pili, kukausha kwake inakupea a long period of control.
So unaweza control, unaweza pata control up to 6 days bila kuona na uchafu yote. Ya tatu tulisema ina control hot, pre and post emergent weeds. Ya nne tulisema pia inaua ile makwekwe ngumu. Kuna ile makwekwe ambayo ukipiga dawa yote kila kitu inakauka, alafu hiyo makwekwe inabaki ikiwa peke yake. So hiyo dawa pia ndio imeletwa ili iweze ku control. Yes, kama hiyo unaona venye inaendelea kukauka. So ukiona kama hivi weeds kama hizi tunaweza kuona pasi nyeupe. Lakini ukipiga madawa zingine zote haifanye nini? So kwa hayo machache maybe tutarudi kwa ile kikundi yetu. Ndio. Haya, asante.